Mone japiny. Aya, nona boro, nono, abiriyo ariyo, nono abich, abiriyo abich. Mano kanyero kanyalo bede. Achaka nuoye. Nona boro, nono, abiriyo ariyo, nono abich. Watieko gi abiriyo abich. Mano namba makigoyo tiyudo pesani ok dhi. E namba migoyo nono ma onge chudo mana kamano. Erokamano ahinya Quinter. Gino mabende owachi ni kik ichak manyo ji gi mabor. Inyalo mana tudi kodgi achiel kachiel ki samora mora mabende masira mar mach owuok. Mano kokale namba margi abiro some gi dho Kisungu mano 0800 720575 kata nono aboro nono abiriyo ariyo nono abich abiriyo abich. Mano namba no mabende ikano mana kaka wacho ni igoye nono ma onge chudo. Erokamano ahinya Quinter kuom tudu kodwa odhiambo masani kanyakla kod twak mabende miyowa kod puonj ma ichwalo rang'eni pod wabiro twak mathoth e weche machalo koda magi. Erokamano maduong'. Erokamano ahinya. Mano bende makelo e giko mar chenro ni mano mar mine wacho otieno masani. Wadhi mane yueyo machoka waduogo to wadhi nyime koda weche manyien mamoko. Kik idhi mabor.